ka chenro ma kawuono mar Rupiny waloro wach mari mogik en mane? Wach mara mogik en mana ni onego wariwre ka Jo-Kenya watim tije mochiko yo to wawe keto PR mang'eny, waket gik moko bed ni ginyalo timre mana ka Mheshimiwa Matunga wacho kanyo. Tong' ni ya Matunga ema president, I think ndikoro da bedo memorial mogik to nikech ok en wageno ni ndalo mabiro biro bedo gi telo maber mochiko yo, but kata sani ok waping ten duto en mane wakwayo ni ka Nyasaye nyalo yie to tim gik mowinjore giwe ketnwa gik moko ma ok ochuno. Adani is not a must. Gik ma giwacho go ok ochuno. Wadwaro ni mondo wa build up our economy, wang'i health sector, wang'i education sector, and kwa bedo gi trend no gada gini ka ne nitiere gine building bridges initiative to ne gikawo primary kitire secondary koro wan be kwa donjo to wagole the sixth president biro chak gole tere obedo independent and magi are waste of money and waste of resources. Wager mana gima waseketo no mane mwa improve nikech nosekawo pesa to wawe keto jonyuol gik mang'eny mopogore. An mane gima nyalo kwayo ni ka Nyasaye nabiluongo ni Ruto ong'e ni ok ne nyaka tim gik moko te at the same time. Tim moko minyalo we time second term. Erokamano ahinya Newton Ogada. Wacho ni watieko kanyo ka koro waneno mana mogik kanyo koro kwatieko makara. Ng'eno waboloso thuolo, waboyudo thuolo mar kido thuolo mar chopo Nairobi. Ng'eni kisia chenro magi mabende kama Dr. Mark Matunga noa kia ibi duogo dibo bede studio ma Nairobi karaka wabere ko twake makare ko mana Newton Ogada kachel koda ka Dr. Mark Matunga jogo manoro ote karakae ok wasomo gito Vitalis Ochieng' game karario wacho ni aluo chenro yo makare kantiere game karario kendo pinyo kwe wanti mana karakae kaka pile waluo chenro en mana ni wacho ni seche te magigolo twak mar state of the nation but mago ni kanyo gima ing'iyo godo okturi dhano malalgi ang'o momiyo kanyo to ok owachnwa adiera. Adani nopaknwa kaler kapamba en ang'o mosetimore Shif gi Sha to weyo nang'o to bergi ok wane. Mago paro mathoth mantiere karka ka jal machielo no ndiko ote kaka wachne ni gima odwaro mondo mi sirkal otim mapiyo and lowering cost of living, dissolving the new higher education funding models, mantiere kanyo, giving clarification on the ongoing SHA registration, actually creating more job opportunities, fighting corruption, stopping abductions, giving Kenyans a reason behind the killing of women in the country kata femicide. Ikini mathoth majalni maluongore ka ni Bahati Africana olose achiel kachiel. Evans Otieno bende ne korwa karka. Fredrick bende wacho ni joma chalo otene olal ga kendo. Aya wacho ni yawre uru Cleophas kanyo ntiere kodwe chenro, wacho ni ntiere Keroka awuoro telo mar Ruto masani. Wacho ni joma chalo kaka Mark Matunga gini wacho ni mage jok mapono duoko Kenya chien. Koro sani ok odwa wacho ni golo Adani ber nikech Ruto nosewacho ni en kanyo ni Adani ber kendo dhi loko Kenya. Aya ote mare donjo kar kanyo mago paro nyakoro mjogo man godo e chenro kiny ma kawuono kendo waluogi kachiel kachiel wadhi thuolo mar ka yweyo kaduogo chenro mar ng'e jothumbe wabiro kawuono en sigana mar Kasongo Polomenyo. Ng'eni kiwinjo wach mar Kasongo inyabugri wacho Kasongo ok en mano ang' wawinje machielo no kamentie kanyo kieli kanyo kod Solomon Aticho Kafaya ikete mana kar kamar mondo mi watude achiel kachiel. En mor mara mabedo kae kod Dr. Mark Matunga jalonyo chmang mbui kachiel koda ka Newton Ogada majanon siasa kwa twak okinyi makawuono ka wanono twak mara jatend piny Kenya odiochieng' manyoro. Nyinga Cleophas Oluoch jakisimu kanya kwar mokio nyaka